Chik mar tich bende wacho ni dweche adek ng'ato nitie gima iluongo ni probation period. Nyaki bedie. En dweche adek kata dweche auchiel. Yes. Makikalo michopo dweche 9 to nyiso ni nisekalo ma itimo mopuodhi ni ber. Ineno. To bende nyaka wapenjre ni to staff audit mitimo gagi. En masiaya ni kanyitime. Gipore apoya ni jok moko koro wacho ni poko chulgi ni gisetiyo dweche mang'eny to poko chulgi kore ka ing'iyo ni to ji madwaro no chulgi ji 500 to wanto nwa ji dwa ji 120 gi 380 wuok kanye. Namok digo dasta. Namok godasta. Ok go dasta magore. Gimanyi miriamo mano chielo. En gimitemo wacho. Ji te matiye department mar health masiaya. Unge gima dhi mbele. To en tugo motug gi jo County Public Service Board magologa barupegi. Barupegi owuok County Public Service Board. Emomiyo yudo ka ng'ato ma in charge of Madiany cannot detect ni barua ni ok marwa nikech samoro ndike gi letterhead gi signature mag jogi. So ng'ato ka ng'ato mani offices gi te has question to answer. To bende nyaka wapenjre VOJ. Ni to ji 380 gi mondo gidonje system ma jo mong'eyo lok tok gi kucha ne gibiro gang'o ma ne giwuothogo. Ne gibiro gang'o. Giywak ni moko kuom gi nong'is no gol ekin siling 350 nyaka jomoko $500,000. Emomiyo gibende ne gidhi kanyo gi confidence. Maging'e ni wan wanyiewo tich, koro nyaka wabedie tich, nyaka chulwa ng'o msa. Emomiyo ne gin gi mijing'o mar wacho ni wasetiyo dweche 9 chulwa uru. Ineno. Taparo ni nyaka sani Governor James Bob Agriorengo timo marach ne jo piny masiaya kapok wawinjo duonde e gima chalo kama. Jakom mar board, jatatije mar board nyose wuoyo mowacho makor ka korgi. Mano koromo? Jogi nye tiyo kanya. Bwana VOJ, ing'e ni weche mag health gi gin weche ma so serious makiparo ni ng'ato nyothiedhi mondik ni yath momi yath to ng'ani samoro ken ng'ama nonego bed kanyo. Bed ing'e ni ma kes makidhi gode court to Siaya County chuli mna millions mag turi. Nikech giketo ngima jopiny at risk. At risk. Health department wito jotich 380 te. To kanu ndiko nunu nudwaro mna ji 120 kende. To ji obiro ji 500. Odiochieng' mar adek okupenjirwe